Kar doko ni jokenya osegolo ng'ur ewi chiwo rak mar alap ndeke ma JKIA ne kambi mar Adani. Piny owacho chano mar dhi nyime kod keto kokgi e winjruok kod kambi mar Adani korka weche mag teko e kinde mar kawo pach jopiny ma bende ochakre kawuono. Migawo mar teko kod kambi keyo stima KETRACO bedo kod romo mar jokanyo kod joket mwandu giwegi kar doko ni lai no pod medo yudo kwet mathoth. Kata kamano jodolo okone piny owacho ni chik itgi kendo winj ng'ur mar jopiny. Kila mtu anahuzunika kusikia kwamba ile airport yetu ya JKIA inaenda na Muhindi, na hapa nchi hii yetu ya Kenya kuna watu ambao Mungu amewabariki, wako na afya nzuri, wako na mali na wanaendeza kampuni zao vizuri sana mpaka zinaleta faida. Kwa nini watu kama hao, kama ni imefika kiwango hicho cha kupeana JKIA airport, si tupatie Mkenya ambaye anaweza kuandika Wakenya wenzao, anaandika anafanya kazi akijua kwamba anafanyia taifa hili letu la Kenya.